machiegni jawinjo mara chenro ni endi en mar kao kaendi kata bende chwalo mos mari e kad ba bende osemolona kaendi e mesana mar fwambo kod keyo. Pod ibiro luonga Ajuang Junior. Kad man go kaendi mokwongo en mar Atoti nyar Koleta. Ochwalo kanyo endi mos mare ne Winnie Shanice piny Mombasa. Kanyo endi ochako chwalo mos mare ne Lea Lingo nyar Kenya duto mani kanyo endi Kisumu Europe. Pastor Mrasta kaachiel piny kanyo endi mar Mombasa ote kete mana e J Media. Aneno kaendi kad mar Nelly Noel omedo chwalo mos mage kanyo endi ne Tintin kanyo endi kaachiel bende gi William Zuzu kaachiel kod Arthur ote e J Media Nyale. MC Omari Nash ema donjo kanyo endi e kad mare omoso kanyo endi Aongo Wuoda Wendo Japeto Jano the Governor kaachiel bende gi MC Konyango ote Ajuang Junior ma pod otele piny luo to mamoko luo bang'e. Achaka mako kaendi kad mar Dada Smile ochwalo kanyo endi mos mare ne ji Panoram Mike Evans Kenya Tash Judy kaachiel bende gi Mali Safi kani kanyo endi gigi. Omedo wacho ni tich matek ema kelo mwandu. Mano endi en ote moa kanyo endi kuom Dada Smile. Achaka mako kaendi kad ni endi mar Kwendi nyar Dadi ochwalo mos kanyo mare en bende Benjamin Ochieng Opiyo mano endi daktari achiel kende piny Kisumu. Imelda kaachiel bende gi nyadino endi mani piny diaspora kanyo endi Ben Israel kaachiel bende gi Chalo Tem. Amako kaendi kad mar Amanda Betty ochwalo kanyo endi mos mare ni Akoli Personnel Doro nyar Gotoi kanyo endi Ban Difre kaachiel bende gi Beb Rasta jawinjo mara ote mare en bende Ajuang Junior pod otelo e piny luo. Achaka mako kaendi kad mar Calvin Scale ochwalo mos kanyo endi ni Ayieko Stephen e piny no endi mar Eldoret kaachiel bende gi Evans Opiyo duto e piny no endi mar Eldoret kaachiel bende gi mwalimu achiel kendo iluongo ni Juventina Akoth kanyo endi. Aneno kaendi kad mar Archbishop Kennedy Ongoro medo chwalo kanyo endi mos mare ne bende Joseph Otieno mar Janairo Nelson mano endi jawaya achiel kende ma Nairobi kende gi kanisa mare mar mo mar Ro Israel mar Magwar. Ibro medo paro ni bende omoso kaendi pin namba mare Maureen kanyo endi piny Kagana. Amedo ng'isi ni kete kaendi nikech mathoth pod biro kalo ni kaendi chino ni endi mar chwal mos mari kamane pod kelo ni chino ni endi en an Ajuang Junior. Tutu koda telo machielo mondo bende chaka yang ni mathoth kutenore gi weche gi mag cards mag mos.